Rio magobila kod japiny chielo wito ngimagi ka mamoko ang'wen bende oyudo hinyruok bang' nyamburko mane giidho nyono miruti mochiki e bwo lowo e gweng' mar Guba mane apaya mawuok Banisa kadhi Ramu e kaunti ma Mandera. Apisago ne oko bas moting'o jowuoth mane owuok Mandera kadhi Banisa odhiambo manyoro. George Bati miyo alero. Kakoro njore ma igeto ga apisa mag arita ahinya kokalo monj mag miruti michike bwo lowo nyandwat ma ugwe mar Kenya chal kama duogo. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale romo mar arita e kaunti ma Garissa okoni giketo kenge mag nyiewo masinde koting'o mag fwenyo miruti ne apisa mag arita kaka yor rakruok kod njore e pachoka. We are ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated Apisas. We will buy more other equipment in the war against terror. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Molo mabende na achiel kuom jotelo mag arita mane nie romono okoni ok gibi yie ne ng'ata mondo roch arita e pachoka kendo ni kaka piny owacho giikore mar rakore kod kweth maundu mar Al-Shabaab. Al-Shabaab is a criminal, a terrorist organization that is proscribed in this country. And as the PS in charge of internal security and national administration, kazi yangu ni kulinda usalama. So if you are a proscribed criminal terrorist group, you have your fate with destiny and you know what happens to criminals. Mambo ya security sisi tutalinda, lakini kama wafanyikazi wa serikali wenyewe hawakai station yao wanatoroka, kwani mnawachia station sababu wakae? Jalup gavana Magarissa Abdi Dagane kod jopiny makono onyiso luoro kaluwore kod timbe njore gwengego ka gijiwo piny owacho mondo keto kenge mar thiro njore ahinya mawuok kuom kweth mar maundu mar Al-Shabaab. Kama kiongozi wa kaunti hii ya Garissa niko tayari kupambana na Al-Shabaab, tupewe silaha ya serikali na mimi nitakuwa frontline. Watoto wadogo wametoka huko nje kuja kutuharibia nchi yetu na sisi hatuwezi kubali hiyo. Serikali isikie, sisi tuko tayari kupigana na hawa usiku na mchana. Ile kitu tunataka tu ni serikali itupatie silaha, sababu hakuna duka zinanunua silaha. Jotend arita ogolo singo makamano e kinde mobila manyoyudo hinyruok e monj ma Mandera dhi nyime yudo thieth ka pedho sechaki mar goyo gono kweth mag Al-Shabaab ma ichich ni osebedo katayo monj kendo lal kod bunde mag obila moyudore monjgo. George Bati, Ramogi TV.